Mano sedhi omo nyuma manyien. Owacho kata ni negotiations biro kod conditions mantiere. Post mani kete mbui daktari antiere akawe ka wach mari mogik. Ultimatums michiwo gi. Sani. E wach mogik. Ayure kisungu mar conditions ya ultimatum. Ruto nochako biro Nyanza, Siaya, Homa Bay, Kisumu, Migori. Nochako weche mag dongruok. Kapod ne ok wang'eyo ni ODM biro timo ang'o. Kendo kada mana ndalogo jatendo mar Raila Odinga ne nyiso jo gine wabunge kik dhi rom gi Ruto, MCS kik dhi. To nochoka choka chir mo dhi adhiya kotimo weche mag dongruok. To ng'e maber ni kata weche mag dongruok manotimogi. No gi weche manotimo mana gine ne ndalo broad based. Broad based ing'e ni wasebede mana higa achiel kende. Nyiso ni nochako timo gigi chon kabisa. Ultimatum kada mana conditions gi. Conditions go to ne ber kodhi negotiations. En mana ni condition makoro ket mbele makata bende wabunge wegi nyolero nwa. Nyok en condition mar dongruok. Nen condition mar ni Ruto owe korwa koni wan jo ODM wan mondo timo ang'o. Wan mondo yier. Mano condition mar fuo. Mano en fuo mar jodonga age. Ok en condition mar dongruok. Kanye kuma koro Ruto bare jogi ndasi. Ni unu nyalo kedo condition bende onyiso ni kelo wara kedo japeny tadhire direct. Mane gima nyesha notimo kendo motimo kawuono Friday kendo be motimo kawuono. Gin gibro ringa ne hage timo onge condition mora ma ginyalo kedo. To weche mag singo wach dongruok. Kamano kotiko. Mani randa nyiso mana gokinyi maler masani ne dongruok pod wuok e sirikal mamalo. Nikech governors wate fail completely. Mana lemo nu kada mana jo Siaya umbe manyeuru ng'ato manyalo bedo no governor o mabebe no bro lemo mondo yide ng'ato manyalo bedo no governor. Gige mag ODM gi mag to yuma. Alam. Mar rito mana ni kani linda ground jo piny wana linda karamo. Kan negi ndalo machon wadhi konyo Raila malo. Sani koro Raila onge malo. Koro giduogo wadwa timo. Wadwa linda ground. Jo piny wana linda karamo. Erokamano daktari.